Wadonjo weche mag tuke. Jaod bura ma Suna West Peter Masara ochako chenro mar manyo kod tiego rowere manitie kod were kata talanta e weche mag adhula ka okalo kuom kar tiegruok ma ochako mong'ere kaka Masara Talent Academy. Masara mawuoyo e gwenge mag Nyatike kinde opich adhula manobagi kono opira ma thoro mare maduong' en kwanyo rowere manitiere kod talanta mar adhula. Owacho ni e gwenge mag Nyatike gisekawo rowere maromo 6 mantie kod were mar goyo pich adhula makoro gidhi tero e timbe kaka Migori Youth FC e kind mamoko. Masara wacho ni nitiere opich adhula ma oloso kendo sani dhi nyime sub counties duto e kaunti ma Migori bende gitiyogo e manyo rowere manitiere kod were mag tuke. E kindeno johera mag adhula mawuok e gwenge Masori okwayo tend kaunti ma Migori mondo olosnegi alap mar adhula Masori mondo obed e rang'iny makare. Moyudo gold gi pesa turi. Players wanyalo yudo ka, jong'wech wanyalo yudo ka, because everybody cannot be in the office. Jomoko yuto gi kokalo kuom ang'owa, mpira, jomoko kuom ng'wech, mondo mi ji te o benefit from talent ma Nyasaye nomiyogi. Peter Masara Talent Academy dhi nacha ji te. Wasechake kaka wachake ni wadwa move in all sub counties. Kata ka waseyudo players auchiel. Mawadwa miyo Suna West United Football Club,